what is expected of us. Moko kuom riwruoge makedo ratich oganda mawuok e tung Afrika nobago wuoth magalamoro moyangi kaka Global March e boma ma Sharm el Sheikh, piny Misri, mar dwaro ratiro ne aluora. Wuodhno nochakore okinyi e aluora mar Mount Sinai manitiere Sham, kendo ne giromo Blue Zone maene kar romo maduong' mar bomano. En wuoth mar goro ranyisi mar riwruok achiel e kind pinje mag Afrika ka gikwedo pinje ma omewo magiwacho ni golo atamalo 96 mar iro molil mong'ere kaka carbon ma oseketho kor lwasi. Solidarity of the people of Africa will stand, and we are going to stand by our voices, and we are not going to accept anything less than climate justice. Climate finance to give directly to the indigenous people. Droughts all over in the north of Horn of Africa. We are having floods in Nigeria and Chad. Our northern partners, not only the government, but also the civil society, said that Egypt is very hot for them, that